Chunya ogone Nyasaye mar ambi maratego marahuma erokamano kuom gik madongo gi gik malich motimo. En gi teko mar timo gik moko duto, en Nyasaye mar adiera. Nyasaye no mahono no ochako oduoga ka kendo. Amor gi nying Nyasacha. Adwaro mondo ayalie wach ma Roho Maler omiya. Wach madwa yalo ni nyocha oyalnago chieng' Jumapil to wachno nodonjona speed mamalo. E sama nodonjona, nochuna mondo an be koro abi anyisie jopiny. Gibe giwinjie gima nawinjono. Tiende ni e ngimana an gima okonya, okonya adwa ni okony jomamoko be. Kuom mano, ang' nawach wach ma nyocha okonya chieng' Jumapil. Mano e wach ma kawuono awinjo chunya kopong' mondo awachi. Nikech samoro an mane okonya, jomoko ne ok owinje. Koro chunya ne gombo mondo piny owinje wachni kaka chal. Wasomo kodi Muma maloko machon mar Ayub 23 matindo 8 wacho kama. Kapok asomo, yiena mondo walem nikech ondiki e Mumbwa ni waket gik moko duto te ma watimo e lwet Ruoth Nyasaye eka gini dhi maber. Wamiyo nyingi duong', Nyasaye maduong', maratego marambi marahuma. Nyasaye mapok olokore ma nyaka chieng'. Kawuono ikela ka mondo ayal wach machal nade mowuok e Mumbi. Adier an an giri mar tich ka ok itiyo ok anyal. In ema awe weche duto e lweti mondo iti. Nyasaye mangima. Ji duto madwa winjo wachni nie lweti. Iwinjo Nyasaye TV ni osekonyo ji mang'eny. Med konyo ji. Erokamano Ruoth. Ji mang'eny go erokamano nikech wach miyalo ka. Igwedh Sam ma wuon studio, iyaw studio ni obed maduong'. Igwedh ji duto matiyo e iye, igwedh pastors, jodolo te, gik moko duto kipindi te mitimo iye ka, itime gik madongo. Wamiyo nyingi duong' sani, iyal wachni mondo okony ji Ruoth. Alami kayie e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Ayubu 23 matindo 8 wacho niya. Neuru e loko machon, yani King James gi Kisungu, ratil gi dholuo. Neuru adhi nyime to onge nyime. Kendo adok chien to otama neno. Koracham kama atiyoe to ok anene. Opondo korachwich mi ok anyal nene. Apako Rabi. Erokamano Nyasaye ne muma masomo. Nyingi osiko. Ma wach mondik gi teko mar Roho Maler. Ka ok Roho Maler ema odonje mondo okonya, to ok nyal lere maber. To Roho mari maler mondo okonya Ruoth. Nyingi oyud duong' e remb Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni Ayub wacho wach moro ka. En wach mapek seriously. Wach Ayub ni nigi full force. Owacho ni neuru, adhi nyime to onge nyime. Kawuoyo ka sani in be nitie gik midwa ni isong go mbele to ok songi. Ichung' achung'a kanyo. Isetemo miolo nyaka loan ok songi, ichung' achung'a kanyo. Isetemo mimadho yath ok dhi, ichung' achung'a kanyo. Isetemo midhi ka jolemo ok dhi, ichung' achung'a kanyo. Osekorni moumi gi lewni magalagala podi, ichung' achung'a kanyo. Muma wacho ni neuru adhi nyime to ok adhi. Kawuono abiro kelo Yesu Misinga. Kun ngima, sulwe mar okinyi, aore mag pi ngima wuogo kuome. Yesu ma wuod Mariam, abiro kele sani. Mondo ng'at ma nyo sika sika en ochung' achung'a, notem gedo ok gerre. Otem kawo mon ok bedi. Otem kuno pesa ok okunre. Otem puonjo nyithindo ok opuonjre. Neuru. Adhi nyime to onge nyime. Kawuoyo kama mama in bing'eyo ni kata dalani dok adoka chien in be ineno ka dok kendo nyithindi oran te. Nyingi okwamo te. Ing'e ni kawuoyo kama tiwinja nikech nyaka dichuo midak gono. Mano mar abich, mano ok mari. To kata mana dichwo midago ni onge kwe, udok mana chien, lweny thuru. Wan gi jal moro mandiko e muma ni kwe mokelo piny ok nyal kelo, Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Kaka wan ka wawinjo wach sani, ok wadog kaka ne wabiro, nyaka chieng' lokruok bedi. Kendo adok chien to otama neno. Itemo mondo ia kama ne intie ni, idok koro chien ichak ma ichak fresh. Ok chakre. Ichalo gima oguri kanyo, otweyi kanyo momaki gi gam, ok idhi, ok idhi nyime, ok idog chien. Koracham kama atiyoe to ok anene. Kitemo mondo idhi koracham, koracham en koni, itemo mondo idhi koracham, ok inyalre, ikwamo ka, ah, ka ema ikwame ka, ka ema ikwame, ok idhi. Apondo korachwich mi ok anyal nene. Nitem mondo idhi jificha korachwich mondo gik masandi gi owe sandi, jochiende mabuogi gotieno gi owe buogi, itemo ni kata lek maricho gi mondo iwe, ok nyalre. Mano wach mane opong'o chunya chieng' Jumapil kiyalona maywak. Akoni, "Ei, Nyasaye kare nitie gimoro ma ng'ato nyalo temo nodhi ok odhi, otemo nodog chien ok odogi, otemo nodhi koracham ok odhi, otemo nodhi korachwich ok odhi, ochung' achung'a miti kama entie no ochung' achung'a kaka yien en kanyo. Kawuono gimomiyo ichung' kani, mane go, go wiyi ni songi, ok idhi. Item ni duogo chien onge, imoko. Item ni dhi korachwich akuna. Item ni dhi koracham onge. Kawuono Yesu biro dhiri gi tinga tinga mar winch. Ibiro dhi. Koro gin gik mokuny motweygo kinara. Mogo sil monyon monyon gi tinga tinga. Wan gi winch mar polo. Yesu Kristo simba mar dhood Juda. Kawuono ibiro dhi nikech Yesu simba. Winch mang'ongo. Rara ma ok mok e thim. En kata opama barabara barabara notimo chuodho to obiro dhi. Mano rola. Koro wan gi Yesu rora. Biro nyono ka tiang'. Biro wuoyo te. I. Yesu biro timo gik madongo dongo, madongo. Ne ura dhi nyime to onge nyime. Kendo adok chien to tama neno. Koracham kama tiye to ok anene. Opondo korachwich mi ok anyal nene. Ing'eyo, wan gi chwo moko ma pesa gi okwamo e bank kaka gigol onge. Nikech jasigu odagi. Wan gi moko mosetiyo to onge gima nyiso ni otiyo. Jasigu odago kwama kwama kanyo. Wan gi ma igi kwar to ok osongi. Yani ojawuoro iye lit. To wan gi ma chunygi ler songo be ok osongi. Chien be ok odogi, bathe ok ong'i, kore chim cham ok ong'i. Tiende ni gik moloso kwamo ka dinore adina ka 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 a ka ok dhi. To wawachni gimomiyo gigigo ok dhi, anyisi tiendgi. Kasto abiro somo muma machielo to walemo. Yiena wasom kodi Malaki. Ma be pod mana loko machon, ratil, King James. 3 matindo 10, 3:10. Wacho niya, Keluru pok achiel mar 10 duto e kar keno mondo chiemo obedie oda. Kendo temauru koro e ma, Jehova mar ogendini owacho. Un une ka ok nayaw gwe, ka ok nayaw dirisni mag polo kendo alonu gweth alonu gweth ma, ma kinde ok nobedie munyalo yiego. Kendo anakwernu jaketh mi ok noketh nyak mar lopu. Koro adwa nyisi gimomiyo jalcha ywak, gimomiyo ochung'. Ochung' achung'a. Ok odhi nyime, ok odog chien, ok ong'i koracham, ok ong'i korachwich. Gik moloso kwama koma kanyo nikech nitiere mumbe ka te, mumbe te mag Nyasaye. Nyasaye odagi ni kik uteme. Ok owinjo teme. Momoro wacho ni kik utem Ruoth Nyasachi, kik item Ruoth Nyasachi kayiem nono. Ondiki. Tiende ni thoth mumbe ondiki ni Nyasaye ok tem. En Nyasaye mokalo atema. To kuom chiwo mar achiel kuom apar, to Nyasaye oyie mondo oteme. E loko machon wacho niya, keluru pok achiel kuom apar duto e kar keno mondo chiemo obedie e oda, kendo temauru koro ane ema. Temuru Nyasaye ema ma ma chiwo mar achiel kuom apar iteme Nyasaye. Gik modong' to kik itemgo Nyasaye, to ma to yie, muma moyie. Ni kare Nyasaye nitie kama koro itemego, nitie mitemego. Sama ikwamo mak ni dhi mbele ok dhi, iduog chien ok duogi, idhi nyime ok idhi koracham ok dhi, idhi korachwich ok dhi. Koro temauru ma. Mano ka Nyasaye wacho, temauru ane ma. Wasom ni loko manyien ming'iyogo. Nyasaye itemo kare nitie kaka inyalo tem Nyasaye jopolo. Mano wach ma nyicha kiaga ni Nyasachwa ni kar owinjo watem. Nikech Nyasaye owacho ni en en jal ma ok owinjo teme. To muma mar Malaki adek wes apar to oyie ni mondo oteme. Owacho ni kukelo achiel kuom apar mag giu duto kar keno mondo od Nyasaye obede gi chiemo ni tema tem tema ura ne ema. Tema ne koro. Koro tem. Aya wes apar e loko manyien wacho niya nikech en ming'iyogo. Malaki adek wes apar loko manyien wacho niya Keluru achiel kuom apar mag giu duto kar keno mar hekalu mondo chiemo obedie oda. Temieuru timo kamano ane. Mano loko manyien wacho ni temieuru timo kamano ane. To loko machon to wacho niya, temauru koro e ma. Nitie gima koro iteme Nyasaye. Samoro tuo moro osechami achama. Oselemni alema. Osethiedhi athiedha. Duoko onge. Osesar dendi. Oseluoki gik mugalagala. Onge duoko. Nyasaye wacho ni koro teme ane e ma. Keluru pok achiel mar apar duto e kar keno mondo chiemo obedie oda. Mano od Nyasaye. Ema owinjo achiel kuom apar bedie. Kendo temauru koro e ma. Tema ne Nyasaye koro. Gima sandi no momi ichwa chwa kanyo eh, oguri kanyo akia ni kisungu luongo ni stagnant inena kanyo ikwamo kanyo ichung' achung'a onge kuma idhiye ikwamo kaka inena moko imoko amoka Jehova wacho ni keluru achiel kuom apar duto kar keno mondo chiemo obedie oda. Mano od Nyasaye. Ni temauru ane e ma. Kawuono adwa ni teme Nyasaye. Nikech gimomiyo ikwamono, gimomiyo ikwamono, gimomiyo ikwamono. Be ing'eyo nondik e Muma ni ok ne joma luonga ni ruoth ruoth ema nodonji, to mana joma timo gima Wuoro me polo dwaro. Ji mang'eny osekona, Bishop, eh, atero gachiel kuom apar winjo yalo cha to ok ane. Tiende niya, ok itim kaka Nyasaye dwaro, emomiyo ok inene. Ariyo ne mano, the altar mitere. Samoro ni kama gwethni ok nyal wuoke. So, dwa ni mondo wapar ahinya sama watiyo ne Nyasaye. Temauru ane e ma. Jehova mar ogendini owacho, une ka ok nayawnu dirisni mag polo kendo olonu gweth ma kinde ok nobedie munyalo yie, yie ma kinde ok nobedie munyalo yiego kendo anakwer anakwernu jaketh ma ok noketh nyak mar lopu. Kare ka ng'ato osegolo achiel kuom apar, to gweth biro ka biro ka mol koula, chalo aora mopong' mamuomo genge. Sama ng'ato osegolo achiel kuom apar, to gweth biro machalo aora mamuomo genge. Mano e kaka ondike ka. Asomo, in be iwinjo. Kotamore to ikaw muma in be ikonya somo. Ni to bang' golo achiel kuom apar, to nyaka nyak mag lopwa onge kudni manokethi. Nya, gima mit na momiyo asomo muma ni mamit na ma pod anuoyo ni ni kare Nyasaye oyie mondo oteme to mano achiel kuom apar kende. Achiel kuom apar wacho ni temauru ane e ma. Achiel kuom apar owinjo wateme Nyasaye. Temauru ane e ma. Winji dichuo be nitie gimoro mokwamo. Jalcha wacho ni kotemo nodhi nyime ok onyal nyime no onge kotemo nodog chien ok one chien no kotemo nodhi koracham ok onge kotemo noduog korachwich onge nikech temauru ane koro kidwa ni dhi mbele to tem nyasaye ema adwaro ni ing'e ni sama ng'ato wuok mondo oti ne nyasaye nyasaye bende wuok ne full double Wawachi. Gima miyo samoro iwachona ni bishop agolo achiel kuom apar, samoro ok igole kiwango ma Nyasaye dwaro. Ichamo 100,000 tigolo siling 500. Mano ok itemo Nyasaye, mano ok itemo Nyasaye, mano ok itemo Nyasaye. Ata. Kichamo siling 100,000, gol 10,000. Mano pes Nyasaye ma kata ang'o matimore, kata liele mantie, mano pes Nyasaye. Miye. Irite go teme gane. Teme ane, teme. Adwa ni teme Nyasaye. This week, adwa ni tem Nyasaye. Tine mibiro go sime. Awach ni adier. Kata ng'en mana tiche mokwamo mane go manyo to ok yudre. Teme Nyasaye gi ma. Kichame 10,000, gola gola 1,000 kende. Ka jo ohala odhiambo kodhiambo kifungo to iyudo kitiyo iyudo siling 25,000, gol siling 2,100. Nyasaye mogolo chik ni temauru e ma ane. Temauru ane e ma. Achiel kuom apar ni, teme Nyasaye. Nitie teko kuom golo achiel mar apar. Emomiyo kanisni moseendelea miyo ji risit. Kigolo achiel kuom apar tindiko ni risit. Risit ni in mikawo ibet go nikech en giri. Koro chieng' moro ka chandruok obiro, Nyasaye wacho ni mondo teme. Tema, temauru ane e ma. Koro sama chandruok obiro, titing'o risit e kor ruoth ne. Mae kaka asebet katiyo. Ok inyalo ndike muma ka, ka, ka. Muma masomo ni. Ni Hezekia nokone Nyasaye, Ruoth pare, pare. Nitiere gima koro inyalo nyiso Nyasaye mondo opar. Ruoth pare kaka asetiyo nyimi gadimba. Tiyo ne Nyasaye gadimba nyalo miyo Nyasaye par. Ndike muma mar Ayubu ni malaika maparo ni jotich mowinjo ti nyalo wacho ni ok ayie mondo ng'ano odhi e piny jomotho nikech an gi gima warogo ngimane. Gimitiyogono achiel kuom apar migolono inyalo wargo ngimani. Iwarogo adier nikech an kod gima warogo ngimane. Tema urane e ma. Wasom ni muma joma ne tiyo ne Nyasaye gik mane otimore. Wasom kodi muma mar tich joote apar. Wacho niya mondo walem. Kawuono Roho Maler opong'a mana gi wach mane awinjono. Wachno nopong'a ni kare nitie kamoro ma ng'ato nyalo temo ni odhi, ok odhi, odog chien ok odogi, odhi korachwich cham ok odhi, korachwich ok onyal. Eh? Koro Nyasaye wacho ni tema urane e ma. E chiwo mar achiel kuom apar. Weri gi misengini mondi. Chiwo mar achiel kuom apar. Kik item mondo icham. Wes apar, we, excuse me, tich joote apar wacho niya. E loko manyien, chunya moro to kwa nasomo e loko machon mabe ok ibi winjo ang'eyi. Ing'iyo gi loko manyien. Owacho niya e loko machon. To ng'ato moro ne nitie Kaisarian, Kaisaria ma nyinge Kornelio, jaduong' lweny mar ogendi oganda miluongo ni oganda Italiko. Ne en ng'at modimbore, moluoro Nyasaye gi joode duto. Notimo timbe ng'wono mang'eny ni jo-Yahudi kendo nolamo Nyasaye pile kar sa 9 mar odhiambo. Noneno malaika mar Nyasaye kofwenyore ratiro kabiro ire kawacho niya, Kornelio! En to nowachone koluor ni, En ang'o Ruoth? Nowachone niya, Lemoni gi timbeni timbe ng'wononi osechopo malo modoko rapar e nyim, e nyim Nyasaye. Kendo koro or ng'ato Jopa, iluongo ni iluong iluong ng'ato moro miluongo ni Simeon mochaki ni Petro. En wendo ng'ato moro ma nyinge Simeon, janyong' piende ma ode ni e dho nam. Ka malaika, no, ka malaika mowuoyo kode nosea, noluongo jotich, jotich ode ariyo gi askari moro modimbore, achiel kuom jogo marite pile. Nonyisogi weche duto kendo noorogi Jopa. Ka kinyne ano ni winji teme Nyasaye. Jali notemo Nyasaye gi lamo pile pile gi timbe mag ng'wono. In ok ine ka in go tiyie wito, ionge kod timbe mag ng'wono. Ichayo ji, ionge kod timbe mag ng'wono. Chiwo tami, ionge kod timbe mag ng'wono. Muma wacho, Muma wacho ne nitiere ng'at moro Kaisaria ma nyinge Kornelio. Ne en jatend oganda lweny miluongo ni oganda Italia. Kendo ne en ng'at modimbore kendo moluoro Nyasaye gi joode duto. Notimo timbe ng'wono mang'eny kokonyo jo-Yahudi modhier, kendo ne olamo Nyasaye pile. Chieng' moro kar sa 9 mar odhiambo, nopo ka malaika mar Nyasaye obirone malong'o e fweny, mi oluonge ni, Kornelio! Ne orango malaika mi openjo koluor, En ang'o Ruoth? Malaika nodwoke ni, Lemoni gi timbeni mag ng'wono osechopo malo e nyim Nyasaye, kendo Nyasaye osepari. To koro or ng'ato Jopa, iluong ng'ato moro ma nyinge Simon, ma bende iluongo ni Petro, en wendo janyon piende moro ma nyinge bende Simon, ma ode hie, ma ode hie, ma ode nie dho nam. Kane malaika mane wuoyo kode osea, noluongo jotich ode ariyo gi askari moro modimbore, mane achiel kuom joma rite. Eka nonyisogi weche duto mi oorogi Jopa. Kinyne kane joote ne ochiegni chopo Jopa, Petro noidho malo. Lemoni kod timbeni mag ng'wono osechopo malo e nyim Nyasaye, kendo Nyasaye osepari, to koro or wach Jopa. Wanyalo lemo kabisa. Akwongo awacho ni weche miwinjo awachoni kopong'o chunyagi, nyocha awinjogi chieng' Jumapil, kiyalonagi to abet piny. To nachokogi ma gipong'o chunya ma chunya omuoch. Maywak. Kara nitiere ng'at ma konyruogi a e lwete. Kornelio ne ng'at ma noluoro Nyasaye kendo nolamo Nyasaye. Kata kamano, nosiko kolamo Nyasaye, Nyasaye winjo jalambe ni. Kony mane Nyasaye nyalo miye ne onge nikech kare nitie kony ma Nyasaye oketo aketa kuom ng'ato mondo okonyi. Kaka an man kani, konyni nyalo wuok e lweta, mana adier makende nikech konyni kony ji mang'eny osewuok e lweta, ok an ema tim, to Nyasaye ema ting'o, Nyasaye ema savo, Nyasaye ema tiyone ema timo through an. Koro Nyasaye nyiso Kornelio, Kornelio, or ng'ato Jopa odhi omni ng'at miluongo ni Simon Petro. En e od janyon piende moro miluongo ni Simon be. Ode ni e dho nam. Ng'ane ma biro nyisi gima owinjo itim. Nikech lemone osechopo kuom Nyasaye. Nyasaye oparo kaka nyalo konye. Koni bas, jali ok nakony kowuok direct. Adwa konye through ng'ato. In bende konyni nitiere through ng'ato. Ma Nyasaye osechiko achika mondo okonyi adier. Nitie jomoko ma ka Nyasaye osegolo ng'ato nodhi okony, to mama onong'o ne ka. Odwaro Nyasaye direct. Nyasaye nyalo konyi through an. Nyasaye nyalo konyi through ng'ato. Mana kaka ondike e Muma mar Tich Joote. Ni Nyasaye okoni koro nitiere ng'ato mowinjo nyisi gima owinjo itim. Obiro nyisi gima owinjo itim. Tiende ni Nyasaye oketo gino kuom ng'ano mondo kowuok kuom ng'ano to konyi. Kornelio ne ok Naomi nowach. Ogolo jotichne, ogolo jotichne, ogolo jotichne ng'wech mondo odhi oom Petro miluongo ni Simon man kod gige ma ruoth oseketo gige e lwete, man kod konyne ma ruoth oseketo konyne e lwete. Wan ka tinende, be idwaro mondo Nyasaye okonyi? Ndika wacho ni temauru ane, temauru ane e ma kuom golo achiel kuom apar. Koro kineno ka in ichung' achung'a, inyuolo nyithindo tho athoya, ka gintie to be ok gisom, ka gintie be giran. Ing'iewo mtoka kethore, ipuro loko chiegi, igedo ok dhi, inyombo ok bedi. Temauru ane ma. Nyasaye mowacho. Koro gol achiel kuom apar. Tem Nyasaye. Kendo adwa nami wach sama igole ywagi. Kone ruoth ne agolo nikech isewacho. Wacho ni mondo atemi ane ma. Nyasaye atemigo gima moko moling' tine gine miluongo an ok anyal luonge sani nikech akia in ting'eye. Gine minyise. Iya mokwamo ni Nyasaye kokalo kuom achiel kuom apar magoloni. Yaw iya ni nikech in miwacho ni mondo watemi ane ma. Awinjo kadwaro mondo walem nikech sa oyomba. Adwa nalem gi dichuo moro gi dhako moro ma notem nosongi ok songi, notem nodhi ok dhi, notem nodok chien ok dhi ok dogi, notem nowirore ok owirre. Adwa lemo gi dichuo gi dhako. Adwa lemo gi nyako gi wuoyi, dayo gi kwaro. Nyathi moro ka, ja sikul moro mokwamo mofi onge. Adwa lemo gi jal mosesomo to onge yo manyiso ni osomo. Adwa lemo gi jal moro ma mosedhi tedo to gima nyiso ni odhi tedo onge. Winji. Nitie jochiende magolo mon e utgi for nothing. Kawuono adwa lemo kodi. Nitie jochiende moketo chwo chweda chweda fwa. Kawuono adwa lemo kodi. Nitie jochiende moko ma kata itemo loso ok losre. Kawuono an ka mondo alem kodi. Nikech ang'eyo jal mawuoyo kuome. Apako Rabi Misinga. Walem, wago erokamano Wuoro Maler. Muma mar Ayub owacho wach malit ni katemo nadhi nyime ok anyal dhi, atemo nadog chien ok anyal dok, atemo nadhi koracham ok anyal, atemo korachwich ok anyal. To wache Muma ni wakel achiel kuom apar duto te kar keno mondo odi obed gi chiemo, ni mondo watemi ane e ma, nikech Muma iwacho Nyasaye ni Nyasaye mok tem, to yie mondo achiel kuom apar ka ng'ato ogolo to otemigo, mano tem mimiyowa mondo watemigo. Dichuogni gi dhakoni gi nyathini gi jaduong'ni gi tayoni, jalni, rangani, odni, anyuolani, e gitemi sani Nyasaye. To ka gitemi adier, mok gitimo mibadhi, mok giwuondore e nyimi, titimnegi nikech ndiko wacho ni ka wasetemi Nyasaye mar ogendini mag lweny, in miwacho, tibiro olonwa gweth mogundho, kendo initam jaketh, ok noketh nyak mag lopwa. Sa oromo Ruoth. Wan ka tinende wadwa temi gachiel kuom apar. Iwacho ni watemi ane. Adier adier ndiko wacho ni kik watem Ruoth Nyasaye. To ma tiyie mondo watemi Nyasaye. Ni tema ura ne e ma. Chiwo mar achiel kuom apar. Ruoth chunya odendi. Erokamano nikech iwuoyo kod Kornelio. Kare konyna Nyasaye ni e lwet ng'ato. Kel ng'ama biro konya sani nikech konyna ni e lwet ng'ato. Dichuogno konyne ni e lwet ng'ato. Dhakono konyne. Nyasaye mane kaka iwacho mwa mar tij joote. Ni or ng'ato Jopa nikech ng'ano biro nyisi gima itim, konyne ni e lweti. Ruoth agoni erokamano. Isewinja sani e remo maler. Akwayi ka yie Ruoth e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Glory, hallelujah. An ma wuoyo an Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo Kauma School Kandiege. South, South Nyanza. West Karachuonyo. Kata Rachuonyo North. Jal ma Yesu Kristo nowaro ka ja klas abich ka ja higa apar gachiel pod anyaneno Yesu Kristo jawaro timo gik madongo. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Glory be. An an nyar Asembo Kanyikela modak e Ndhiwa Rangenya School. Anya jaduong' mane osenindo Rufus Agola Makaboy. Kanisa wa ni Mtongwe Mombasa, machielo be wadhi yawo Likoni Mombasa. Wan gi kanisa wa Mambo Leo Kisumu, machielo wadhi yawo Migosi Kisumo. Wan gi kanisa wa Nairobi, Njogo Road. Wan gi kanisa Kandiege, wan gi kanisa Rakwaro. Nyasaye magwedho ji mondo ogwedhi. Ine honni gi ranyisi ma Nyasachwa timo. Kaw nambana 0720 ndiki 0720 40 39 13. Nyasaye mahono otim hono, wayud neno maber. Warwaki kanisni wate, ine gik madongo ma Nyasachwa timo. E nying Yesu.